Mnainya aliabich kwa mlipot makamana wadhi nyime kama giko neto Ndiang'ui Kinyagia rawera ma osebed ka imanyo kuom dalo ne ochope do tich ang'wen ni mabende jatendo kwach kich ne ochiki mondo mi ochopie do mar lero kama entiere. Burano kata kamano ne okodhi nyime bang' familia mar rawerano kwayo do thuolo mar dhi twak gi wuodgi mar ng'eyo adiera ewi lal mar wuodgi ka obila bende omi chik mondo kik ndhiye. Lidio Keyo ni kod ler. Sa 4 okinyi, mirima ne omako familia mar Ndiang'ui Kinyagia e kinde mano chopo e do mamilimani bang' lal kuom ndala 12. Seche machuok bang' rawera no chopo e doho, jatendo kwach kich Mohammed bende ne ochopo kaluwore gi chik mane ogol gi doho mane dwaro mondo mi oduok penjo ewi lal mar rawera no. There was an order issued to the DCI that first he appears here in person to produce Mr. Ndiang'ui or his body, or to explain to court why he can't be produced. Ndiang'ui Kinyagia walk out of nowhere to liele bende gi makas to manga mapok no liedo kuom higni 5 manokalo. Koro inena ni ntiere gik madhi mbele ya. Kata obedo ni geno ne ntiere mondo mi winj burano, mondo mi winjie koya kuom Mohammed, familia mar Ndiang'ui kokalo kuom okinde maggi ne ochungo burano kendo kwayo mondo mi migi kinde mar dhi twak gi wuodgi mar ng'eyo chalne kendo tere kar thieth marango kadiponi en kod songa moramora. I request this honorable court to grant the family and myself, they have all met in court when I was meeting him, to grant time for us to be able to talk to him. And since he still appears to be very traumatized, we urge that any time in the course of next week, we'll be given an opportunity to come back to this court so that he is able, and ourselves we are able, to be of further assistance to the court. Kata kamano, okinde mano nyuandie burano kotene kod Martha Karua nene kod dwaro mar winjo koya kuom jatendo kwach kich Mohammed ewi lal mar rawerano kagiseo lal mar rawere ma osebedo wer okinyi gi otieno e pacho kae. The answers the DCI may give may help save the court the time we have spent. So we are seeking your indulgence that now that the DCI is here, we at least can deal with matters of compliance. Questions ne oduro ka kabisa, but tarik 18 gi tarik 24 dweni pod wadhi bedo kode e odoka. Jang'ad bura Chacha Mwita kata kamano no chopo kare dwaro mar familia no kendo ochwalo mbele burano kabende ogolo chik mondo mi kik obila make. I'll pray that when the court is making directions as regards to the second petitioner, the court consider issuing an order restraining his arrest. And now that the second petitioner is in the court, it's proper and appropriate that the family has time with him together and their advocates and take instructions. If they want a statement from him, we are ready to record it. I'm sure once we have a briefing with him as to what has been happening to him for 1 week, we will be able to advise him on what to say, what not to say. Ndiang'ui ne olal tarik 21 dwe mokalo kendo familia mare ne odhi e doho kendo donjo ne okwach kich kuom dhiye. Burani koro igen winj tarik 18 gi tarik 24 dwe mar 7 kama apis okwach kich biro lero ne doho pono ni rawera Ndiang'ui Kinyagi ntiere kod duoko ewi burano kata oyo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Milimani High Court, Nairobi. Erokamana nya Lydia Okeyo wadhi nyime kama